Ka medo dhi nyime kod weche manyien mag ang'ich welo. Riwruok mar jotend din ma pacho ka koro chiwo pachgi e wi ringre kod fuoni dhano moseyudi e gwenge ma Kwabinzaro mano yudo Shakahola kod mago moseyudi e gwenge ma Kwabinzaro ka giwacho ni ok en ranyisi makare ni chal makamano timore pacho ka nitiere arita. Kaka Ifi Nyakidi koro lero, jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen ojiwo oganda mondo omi obed achiel kendo tiyo kanyakla kod migawo mare mar chiwo lipot e wi dinde magalagala manyalo tucho e gwenge magintie. En romo manokelo kanyakla jotend din mopogore opogore pachoka. Romo mabende noyuor kod rawere mar twak kendo lalruok e paro e wi yore minyalo tiek godo midhiero mar rawere kadhe. E kinde romono, jakom mar riwruok dinde pachoka Willy Badlago nowacho ni chal mar fwenyo ringre Shakahola kod Kwabinzaro pod medo nyuolo paro kendo nitie dwaro mar bedo gi chike matayo ute lamo duto kod chenro mekgi. Right now, I think we are moving to the stage where we shall have a religious bill that is going to capacity build each religious institutions to have its own internal mechanism for dealing with errant leaders. Kaluwore gi Lago, ok en ranyisi makare ni ringre kod fuon del yudore gwengego to arita bende nitie. We cannot understand why we are still finding fresh bodies, when we have security on the ground, including very robust leadership of the chiefs and assistant chiefs. I'm sure most of them have made reports to the concerned security and they're just waiting for action to be taken. Korka kore, jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen nowacho ni oganda jo Kenya owinjore ti kanyakla gi migawo mar arita machiwo lipot e wi jowetegi mariwore kod dinde manigi kido magalagala. Ni lazima pia tutoe ripoti kuhusiana na itikadi na dini duni ambazo zinapotosha wa Kenya, kwa sababu hiyo inaendelesha mambo haya, na pia kwamba unajua ni kwa nini wanatafuta sehemu ambazo ni fiche ambao watu hawaishi, sehemu ambazo ni kubwa, na wanadanganya mtu, anasema tuko maombi, na ukishaingia msitu huko unaona kwamba watu wanaenda kuwa fasting. Fasting inakubalika Biblia, lakini sio ile fasting ya kulazimisha watu mpaka watu wanakufa. Murkomen bende nomedo ni nyaka oganda bed machiegni gi jowetegi kod osiepe ahinya to mago ma oseriwore kod dinde magalagala ni mano achiel kuom yore manyalo chiwo yot e yudo kod resogi. Haiwezekani kwamba mtu anatoka hapa Busia na ni jirani, ni rafiki, ni ndugu, ni mtu wa familia, na hakuna mtu anaripoti kupotea kwao. Aswa wale tumejua tayari kwamba wameingia madini ama dini ambazo ni potovu. Ni vizuri sana turipoti mapema na tuwatafute mapema. Ukipata kwamba wengi wao ambao wanapotelea hizo dini duni ni kwa sababu pia ripoti hazipatikani. Magiduto timore kinde ma apisas mago kwachkich ochungo chenro mar manyo kod fwenyo kaponono nitie ringre kod fuoni del mamoko e gwenge ma Kwabinzaro machiwo thuolo ne jobero mag sirkal timo bero mabiro konyo fwenyo ringrego. Ifi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Kodhi nyime ni moko kuom jodak ma Nairobi wacho ni chal ka gima teko mawuok oko odonjo e telo ma Nairobi